Kata mana mwanduge ni kama rach. Mwamu, kanyalo winjo pachi kaluwore gi ywaruok ma kamano. Ing'e ni maandamano matimore, maandamano again nitie sheria. Onge gi sheria mawacho ni ka maandamano luongi jo Kisumu ok nyal dhi e maandamano. Ginyalo mana dhi e maandamano. Kendo ayie gi professor ni wach mar tego Kisumu. Of course Kisumu ema nyiche maandamano ng'enye to gi Nairobi. To ing'e ni seche moko piny kiloko, piny seche moko ok lok gi ji duto. Nitie mana oganda kata mana jomoko moikore ni gini wadwa timo. To giwa mang'eny ma be ose, ma ji jowagi oseketho malong'o ok aneno. Maandamano en ga mana one day. Kisumu, Kisumu ni ing'e ni is very interesting. Kisumu kisedak Kisumu, asedak Kisumu ka higni mathoth. Kata mana ndalo Moi, iyudo ni kawuono ji odhi e street, ka kiny wuok kiny to ji timo atima tije gidhi adhiya nyime. Ok aparo ni nitie development moro mosedhi chien. Kisumu ose develop ahinya e gine. Tinde, Kisumu ler, to nyithiwa gi be kanyoche timo demonstrations, ok gibi e chuny town, ok gibi e CBD. Property moro mar Mudavadi moro mosekethi to be onge. To ing'eyo ni wach maandamano ni emomiyo jogo oyie loso. Dinyocha onge maandamano, dikoro pod githiano athiana. Iwinjo kaka deputy president gini seche moko ba wach ni o kiang'o timore kama.